Erokamano nya andu kom report no wadhi Kisii kuma bende ing'eyo ni Piny Kenya tiyogi omenda maromo bilion 22.3 higa ka higa mar yudo thieth ne tuoche wang'. Mae momiyo jokanye migawo mar thieth nobiro kanyakla mar kwayo kembe kod jogo mondiko ji mondo oket alwora makare mar wang' e kaunti ma Kisii sama ne giyango odiechieng' wang' mong'ere gi dho ngere kaka World Sight Day motimore tarik 12 dwe mar 10 higa ka higa. En juma mane oket thenge mar rango gigo motenore gi wang' moting'o nyaka tuoche. E kaunti ma Kisii, jokanye migawo mar thieth ne owuotho e piny mopogore opogore mar puonjo oganda yore makare mag rito wengegi maluwo kwan mamedore mar jogo manigi tuo wang' kendo mang'enygi ne ikelo gi tuoche malandore mapiyo. Edgar Getuki, ma en japuonjre mbalariany ma Kisii, yango achiedhnade mabiro gi koso neno gino mane ochune nyaka ng'ado sombe. Mama luo tuo mar wang' mane omake ma ong'ere kaka critoconius. Tuo makama loko wang' kendo semone neno gigo ma ondike book. I said problem could not allow me to cope up with the laboratory experiments, so I had to defer because of the eye issue. Kopogore gi Edgar, Felista Kerubo bende kawuono limo ka thieth ma Kisii Eye Hospital mar yudo puonjruok. Nyare ne ochako bedo gi tuo wang' makoro miyo gi paro kaka anyuola. Issue ya macho imenileta, niko na mtoto ambaye nilimzaa akiwa kibofu, naye nikasikia kuna issue ya macho hapa Kisii, nikamleta acha kutibiwa naye apate kuona kama watu wengine. Niligundua kama kuna miezi 3 kana kwamba aoni. Kaluwore gi lakteche wang', Piny Kenya tiyogi omenda makalo bilion 22.3 e thiedho tuoche wang'. Gino minyalo geng' ka otim pim kendo kochak thieth chon. Tunafikiria na wale watu wengine ambao tumefanya kazi na hao kama Vision Spring, Operation Eyesight Universal, Fredoros Foundation, the Kisii County Lions Club. Tumeshirikiana kufanya kitu tunaita impact in eye health kwa region hii. In Kisii County, so many people have a lot of eyesight problem. Some of them are due to some chronic illnesses which are non-communicable, like diabetes mellitus. Don't stay at home. If you know anyone who has eye issues, it doesn't have to be today. You can come any other day. Nonro yango ni jokenya makalo 750 nigi tuoche wang', mamoko oselalo nyaka wengegi. Kata kamano, lakteche ojiwo ni puonj gi pim machon nyalo yango kendo nyalo miyo ng'ano matuo yudo konyruok mapiyo. Diana Olunde, Ramogi TV.